Machiegni kamoro amora ma intie janeno mar LTN chieng' wuok tich machalo kamaendi koromo sama kama ting'eni sechego eko mag wechego eko mag wan kaka joluo wawinjo duondwa ma en duond luo kawuono ni endi kawadwa mondo mi koro ketene nyong'o manendo e piny nendo mar Kagan. Kagan nitiere e piny mar Nyanza ma milambo kendo nitiere Homa Bay County. To ber ma mondo mi koro watimo kane watimo gi jo Asembo Wanyo ka Asembo ne wachne lich ahinya kanyo ka koro ka koro ne nitiere Owila mane en owadgi Dilang' ma jogi ne joka dhi rieny. Mano mano kaluwore kaka nopuonjwa gi jaduong' Maroche ka. Eh. Owila en owadgi Dilang'. Jogi te ne gin joka dhi rieny. Eh. Magi koro gin joka magi wacho ni koro gin omiya mwalo. Yes. Eh, weche mamit ndi. Sani koro ang'eyo Asembo nyowuoyo. Omiyo sani endi bende, kaka sani endi kira ineno chenro ni endi, adwa mondo aket erokamano mang'eny ni wuod Asembo miluongo ni Thomas Agutu wuod Asembo Kabondo. Oh. Owacho ni gima nyocha oyudo ni puonjno ni gima ber ma bende owuoro to ma sigana malich manade ni. Oh. Eh. Erokamano warwake. Erokamano. Koro thuolo ni en mari inyalo fundo ne jogo mok ong'eyi. An an Bishop Samuel Maroche, an wuod Asembo Kanyakala. Ah, kidhi korwa tiloro Ajego, to idhi Rambugu School. Korwa ni but Rambugu kanyo iluongo ni Kotoyo kata Kogola. Koro gi ka to ruoth omiya thuolo ni mondo awuo. Erokamano. Wacho weche malich ahinya odwa mondo kawuono waket ane koro nyong'ong e piny mar Kagan. Kagan gi eki gin tudruok Alego Kakam. To en tudruok moriere mabor ahinya be iwacho maber ahinya ni magi gin agena Alego. Aching'. Ting'e Alego kaendi bende en e hosi ma jaluo owuoke mang'eny ahinya kadhi ke e pinje duto te ma wang'eyo gi eki. Omiyo ber mondo inyis gana ni to Kagan niendi. Ang'o momiyo gin giluongo ni Kagan to giwe Kakan? To ang'o ma gitimo mopogore gi joka Kam sani? To gin ng'at achiel. Thuolo ni en mari. Ah, erokamano Mr. Nick. O Gan nowuok Alego. To nonyuole e od Atera. Ma nonyuole gi mama moro mane chuore osetho. To yuori okawe mondo otere. E, ang'e ni kwabiro donjo Alego to wabiro luongo nying miyono gi nying ng'ama notere to gi chuor miyono manotho. Koro sani to pod ok wan ei Alego ahinya. Koro mamani kane yuori okawe to yuori onyuolo kode nyithindo adek. Ah, onyuolo kode ganini kaka wuoyi machogo lakini bi winja to chako onyuolo kode yowuoyi ariyo bo yowuoyi ariyo gi achiel iluongo ni ng'ong'a to achiel iluongo ni dima koro kaka ne gin nyithi atira yowuot alego wuon Kamoting'o seje nochalo ka gima ok oyienigi e lowo ma giyudo nok mar lowo. To ae bang'e wuoyi ma koro iluongo ni Ganni nowacho ne jowadwa, an kata uneno ni an ka, chieng' moro naweu. Chieng' moro nawuog ka naluw bang' wuonwa miluongo ni Nyada. Nyada ne wuon gi mar nyin Ahasi. Koro ikone ni in ihero ahera nyaka nichak gano ni ibiro luwe koro osetieko higni adi. Ni an kata chieng' moro napou nawuog kaka okia. To ka hawi obedo maber to nowuok gi yowuote. Koro kae kama ne nying owuokie ni Gan, Gan en ng'ama gano timo gimoro. Jasiga. Eh, ni ng'ane to odi ni ibiro umo karang'o? Ni ah, odni wang' ni aume. Kinde nokalo kendo chaka chaka ogana agana kamano to dhi adhiya. Samuoyo kose? Samuoyo. To gi chuny mang'ich. Koro nochake ni ng'ama ogano wach e kama nying Gano nowuoke. But nying wuon to niluongo ni Owino. Oh, Owino e nyinge. Owino e nyinge to gin iyudo ka jakagan moro amora iluongo ni Jakowino. Kata nyar Kagan kotedo dalau Iluongo to iyudo ni ka iluongo ni Nyako Nyakowino. Owino ne ema ne nyinge to Gan to ne nying mar koluwore gi gima nohero ga wacho. Goye gi kaka ohero timo. Omiyo dalagi ka nonyuolgi Owino, Ng'ong'a To kod Dima. Ema ne mama ni onyuole, na mama ni iluongo ni Kan. Koro ing'e kama nying mar Kan nowuoke? Kan ne en kod yuore mane okawe ni. Koro yuori ni kane oyang' kata dhiang' to miye matin moko bedo kawo, obed wicho, imiye kamano kaka chi atera, samoro ne ok ogeni ahinya. Koro chieng' moro kosenyuolo yowuoyi gi to yuore chomuoch ni in aneni ichaya nikech apidhi kendo ichaya nikech gik mamigi yowuoyi misenyuolo gi koro kagi to penjo ni to in miwachona kamano no ang'o misemiya choke mimiyaga gi miwacho ni isemiya koso idwa nadhi agolnigi to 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 nigolona gi kanyo to ni kara rit adhi agolnigi to nodhi ogolo choke te mane imiyega go gi ring'o go te ma ji noko eh, to ma mama makano gik manade ni koe kama wa alego kakano ae ne en mama mane okano gik mane yuore miyega akia ni winjo kanyo Nikech kaka an okia alego alego kakan ba, kato. Ba exactly. Hey. Koro mane kama nyingno nowuoke. Koro kagan ma wuode pressure oseingo mar lowo kama onyalo betie nokawo yowuote kod monde ariyo. Adwa ni iwinj kanyo. Chiege maduong' niluongo ni Agola Nyaguti. Chiege mar ariyo niluongo ni Ogula. Ogula, isemiyo nying Ogola gogula. O, e, ma en Ogula, macha en Agola. Agola. Ma en O G U L A. Monde ne ariyo. To yudo kosenyuolo yowuoyi, bende yowuoyi adek. Osenyuolo achiel mokwongo maduong' miluongo ni Nyiriema mano wuode maduong' to osenyuolo Koko ma kidhi e piny Kaganda iluongo ni Kakoko. To ochako onyuolo moro miluongo ni Arum. Gin yowuoyi adek. Koro nitie dhoot moro dhoudi ariyo ka e mineno Kagan. To gintie kaka gidonjo. Nitie dhoot moro ni Kochieng'. Ochieng' ok onego bed dhood Kagan. To ne en ruoth ma Kagan mokwongo. Koro kaka gudhi ne nyuolo mon ne kendo mon mang'eny, nodhi mokendo mon mang'eny ma mon gi onyuol ma kare onyamo bende obedo clan within a clan. Akia ni winja. Koro nitie clan e, e gin ka iluongo ni Kochieng'. Koro ka wan gi dhoot machielo ma iluongo ni Gongo. Gongo ok en dhood Kagan. Gongo kendre gi Kagan. Onego bed ni gikendore, to adwa ni anyisi gimomiyo gikendre. Akia ni kapok inyisa gimomiyo giwa kendre, an osiepna ma Gongo Kagan. Eh, ma kada mondo gibende giwinje weche gi eki. Eh, Mr. Oyugi ka intiere kanyo ineno chenro endi koda mondo koro iwinj ka miya e Gongo Kagan thuru kanyo endo. To ok sani, mana kwaduogo bang' thuolo mok lach ahinya, en kinde go mag oro ote magi. Wach mar Asembo njo okelo ote mang'eny ahinya. Dhano nodwa negowa kaendi gi penjo ma piny Asembo. Omiyo en puonj makare kendo maendi e duond Luo. Kik idhi mabor, or ote ni okadho e yore go eko mag oro ote, inyalo oro ote go eko kokadho e namba mar WhatsApp mantiere e TV mari kanyo endo kanyalo tiyo gi namba no endo ma bende en marwa kata mbui marwa ma en Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle marwa en at Lolwe TV. Mago te gin yore go eko mag oro ote mari. Mag Jokagan kawuono em walose. Jokagan magongo wabiro kik udhi mabor. Kamoro amora ma intiere janeno mar LTN, ang'eyo ni wadhi nyime gi winjo weche gi eki mag Kagan. To awinjo ni nitie Gongo gi kuonde moko iluongo ni Kochieng' gi kuonde mamoko mopogore opogore. Kagan kanyo kawuono ema watime kwath maber ahinya. Koro iwacho ni Gongo, joka Kagan ma Gongo kendre gi joka Kagan. E adhi luongo, adhi duogo kaka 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 gimomiyo ginyalo kendre to gi gimomiyo ok ginyal kendre. Koro awacho ni Kagan ni oseneno ka nitie pressure mar lowo gi weche ma koro dondre mang'eny. To noamua mondo owuog gi yowuote. Kaka akwano yowuote ka. Akwano wuode mokwongo iluongo ni Nyiriema, mar ariyo aluongo ni Okoko, mar adek aluongo ni Arum. Oamua mondo owuog kodgi. Kobiro to hayi maber oluw Asembo. Piny Asembo ka. Koro kodonjo Asembo to nodwa ni mondo odhi gi Kavirondo Gulf. Kavirondo donge ing'eyo? E nam Lolwe ka. To kaka ong'ad kodhi loka cha otame to lengo ne noluwo ng'at miluongo ni Nyada mane wuon gi Manyinasi mane okwongo osedhi loka. Koro kochopo Asembo to oyudo ja Asembo miluongo ni Nena to koni ja Asembo ni miya ane yie. Ja Asembo niluongo ni Nena miya yie mondo atim gang'o ang'ad ga adhi loka cha. To ng'ano nomiyi yie to en ochulo ng'ano diek. Chon ne onge pesa, ne en barter trade. Koro ng'ado modhi to kochopo loka cha to dhi kamoro ni Wagwe kama sani West Karachuonyo nitie. To oyudo jo Wagwe kanyo kosemako piny. To okoni ka e onge thuolo nikech jogi osemako. Koro paro moro chako birone. Asuda ni ka gima dhi Karachuonyo. To odonjo Karachuonyo kama iluongo ni Aoro. Isewinjo kamoro Karachuonyo iluongo ni Aoro? Odonjo Aoro ka. To obet piny to ae to opuro chiri ne kinde mag chiri. Ae to ka cham lokro aloka ma cham lwete e puodho to Karachuonyo loko paro. Nomera ka koro kibedie to yudo ka kindeno Karachuonyo gi Kochia gore. Aparo nasewacho lweny manie kind Karachuonyo gi Kochia. To be ochako wuok awuoka mowe cham ka cham oiko nie puodho ok okawo. To kowuok kanyo koro pressure oinge. To koni gima adwa timo, awinjo ni nyada ma wuonwa ma Nyinasi ni kamoro ni Sikri kata Lala piny ka. To ae owuok to ochimo Sikri gi kama Lala nitie to oyudo nyada. Omera mit gichako dak maber kaka wuon gi ma Nyinasi. Koro kaka gidak to ae ochopo kama nyathi gan, nyathi mowuok ka gan omuonyo ombulu mar jal man jakanyada. Ombulu ni chon ikawe kaka gold. Ombulu. Ombulu ambula ma Ombulu ambula mineno ni. Ma nyithindo tugo go. Eh, ombulu to gi akia ni ing'e ginene. Bead, bead chelo Ti- na tigo. tigo. Mago gik mane very very precious e kindeno. Ka nyathi mowuok ka gano omuonyo gicha, to jal mane en kanyado dong' ne gidak gi kwe. Gin wede, to ng'acha bukre mana ni a a nyathini nyaka golna gine e iye. To ni a we nyathi odhi oko mondi. Ni a a mano kanyal. To en mana wach motwere kae ma kaka tim onge. To ae chuno gan, joka gan gi. To koro ni kara tim gima ihero gi nyathi. To jakanyada nokawo nyathi nobar iye. To ae golo tigo. Kosegolo tigo to nyathi cha tho. Ae kae kama kagan gi kanyada nokoneno osiepna nikech itimo tim ma ilani to in we in watwa emomiyo ne waringo iri ka kaka rachuonyo ogolwa malo watwa orumo e kindwa ka wayudo nyarinwa kendi be kiyudo nyarani kendi koro kata sani kagan gi kanyada ok gikendre to nitie joma be sani oseloko osekalo lok koluwore gi gima notimre cha to gin wede kabisa. Koro gan kosewuok kama ne entie Kanyada ka, donge ng'ani osenego nyathine. Koro giwuok Kanyada ka, to odhi kamoro Nasumbi e piny Gem. To kochopo Asumbi e piny Gem, to nitie got moro ei Gem kanyo miluongo ni Arut. Jo, jo Gem Asumbi ong'eye, iluongo ni Arut, god Arut. To odhi yudo ka nitie kabila moro miluongo ni Waswa nosegadak kanyo. To osebudho ma kanyo obedo bungu, bungu ma bungu kabisa. Koro gikoni ka kae to koro kwae. Wasewuotho ma koro kama wagikeni, koro kwaka. To ae ne gin gajuoga moro miluongo ni Nyambari. Nya Nyambari kata Nyabere. Koro luwore gi kaka ondike. To ajuoga ni mane nyisogi kaka ng'eny chon kata ne ji wuotho kamano ne juogi mane tiyo mang'eny. To ajuoga ni okoni gima mondo watim, wadwa ni watwe diel ka kod gweno. To ka kiny piny orumo wayudo ka gik ondiegi ma kagi ochamo, to kara to ok wadagie. Ne gitwe gweno e yien, to diel be gitweyo. Kane piny oru giyudo ka gika ngima, gikon jowadu wan ka koro ok watim ang'o? Ok wa a ma e dalawa. To oyudo ka kochia nie western part of it, nie western part mare kuma ne gidake no. To Karachuonyo to nie north. Iwinjo gicha? To gikoni jowadwa nikech kama wabete ne tin, kochia gi walwa go ka wadhi. Koro gichako lweny gi kochia. To timre maber ni nitie jabilo e kochia kama iluongo ni Omulo. To ka girado gomulo, en iluonge ni Nyambere, To ma to mulo. Nyambere ma Kagan to mulo ma Kochia. Ji gore bilo ka. To omulo fwenyo piyo gi juogi ni bilo ma ng'at machielo go nigo en bilo mane giyudo kuom ng'at adi? Ng'ama nochiwo bilo gi en ng'at adi? Achiel. To bilo gi bilo mowuok kam kuom ng'at achiel ok ogore. To noluong nyambere nokoni nyambere bed ane piny wawuo. Gigi giri mineno in gono gi man go ni wuok kuom ng'at achiel. Wati kod tekowa gi nikech wabende kama wantie ni odiwa. Mondo wagogo karachuonyo to gi kodera manie toke kagi. To ne giwinjre ma dhaw mane nie kind kod Kodera gi gintie karachuonyo koso gin ga kanye? Dong gin karachuonyo kae. Kodera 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 Forest ere ma Gintie Kodera. karachuonyo. Eh. Aha. Wago jogi. To giduogo giparo ni ah, Kodera gi be kwaneno gi ok gimuol, ok gi jo jo lweny. Waket kwe kuomgi mondo wakaw nyiri igi. Koro gichako kendo joka. Koro kama Kodera kaka ma Kochia gi Kagan koro we lweny en ni ka jobindi gi otimo ang'o? Oromo. Ae ne gichako gore gi Karachuonyo. Ing'e gimomiyo ne gigo Karachuonyo? Kochia Karachuonyo nosando. Jokagan be Karachuonyo notimo nade? Nosando. Koro girado gin gi common interest achiel. Kane gisego jogi ma giduogo gibet, koro Kagan obet e godno. Koro odwaro ni Mbappe otim ang'o? Odhi obed malach. E gima koro ogore gi kochia. Tae odhi oyudo kama koro oyude lowo. Ae kachopo higa moro to Wahindi odonjo e Kenya ka. Mano higa mar 19014 kiwe 1901. Koro osedhi nyaka 14 Wahindi osechako establish area ma Kisumo. 1914 nyoro ka. E ka e. To Wahindi koro dwa dhi neno chief miluongo ni Ochieng, the first chief ei Kagani. Ing'e kaka noyiere? Nyambere mane juogi owuoyo moyiero Ochieng kaka chief. Weri gi chief masani itime penj mag interview gi. Chon ne en chief ni iyieri gi juogi. Juogi mane yieri. E juogi mane yieri. Ni ng'ani to oromo. Ng'ani to oromo telo juogi osewacho. Koro koyiero Ochieng to Wahinde kaka ne gin jo business ne gigombo mondo gidhi ne Ochieng kaka ruoth. To omera ka gigik kama nonanda ka, isewinjo nonanda ei Kagan. Wahinde ka noma gik moko modhi gi lwetgi. Kagan novamia Wahinde mokawo gimoro amora mane Muhindi nigo. Ma Muhindi odok gi lwete Kisumu. Wasunge be kochako biro to koro ok ne gigoyo. Wasunge nodok korgi. Moko ni wan to kata wabiro ka to wan wan koru. Kik ugowa jowadwa. Koro nitie gombo mipenjo. Gombo sama ne Gan kale lwenjegi, ne en kod gombo. Isewinjo? Donge asepimoni kaka Gan nokalo kodhi ka goye, kodhi ka tame. Ne en kod gongo mane giradogo. Koro gigi gogi to gin kanyachiel. Kama ne gidhi gi settle, ne gin gi dholuo moro miluongo ni tuong're. Ing'e tuong're? Kawacho ni in tuong'na, tuong're tiende ni en gima okalo osiep mochopo e wat. Donge ng'ato nyalo bedo osiepni Machiegni ahinya. machiegni ahinya miyud ka koro chako osiep cha odhi mokoro chalo kata wat mohingo ni kata wat. Koro gini iwinjo niya, gongo tuong' Kagan. Tiende ni en osiep Kagan mar ngita gi del. Koro mae mane okelo Kagan mondo oluor gongo kaka ng'ama ok onyal kedo nikech osiep cha noridi e iye. Koro Kagan odongo modongo nyaka sama ineno koro entie ni. To okale matek mondo obed Kagan masani. Sani ka koro owuoyo to wayudo ni nitie ruodhi mosebedo Kagan. To kaka wacho ni nitie dhoudi ma Kagan, sani nitie clans, donge awacho Kagan kaka clan, Yeah. koro ka nitie sub clans ei Kagan ma moko yudo ka Komenya, isewinjo dhoot moro ni Komenya e Kagan? Komenya, Komenya nitie Alego. Ah, Kagan be gintie. Gin gin agina Kagan. Gin agina Kagan ka. Aha. Gin dhoudi matindo tindo tindo ma koro owuok e dhoot madongo ka ma kwano ka. Aeto Kagan be nigi thuondi. Kagan be mineno ni en gi thuondi. Wuodgi osebedo nyaka MP. Donge ing'eyo Chuodho? Yeah, Dr. Chuodho ang'eyo. Dr. Chuodho. Kagan be nigi chiri moko mikwane igi kama oting'o Ndiru Nyokal. E Ndiru Nyokal waneno ka E be en chiro ma be nyocha obedo ka gima en piny matin. Koro iwuok, koro joka Gan pakre kode, en e chiro maduong' ka Gan ma gipakre go. Gidong Kagan Kagan gidong dhi Rangwe. Rangwe ok ni, ni e Gem kucho. Eh, to mano e chichgi maduong'. Ah ah, macha chich jogo jokocha. Gilawo yalawa kaka dwa be wan jasimbo walawo chiro Akala. To ok tong' awach ni Akala chich jo Asembo. Akala en chichwa gi jogem. Akala ni Gem. Oyo, Akala. Un un kama ugiki un joseme en Riat kae. To mano en Riat Akala. Ah ah, nopoge chon oriwe to nopoge joseme odong' gi Riat, Jakalo jogem odong' gi Akala. Imawa Riadwa, imawa imawa Akandwa ni. Macha nwama uchon. Akandwa miwacho ni Akala ni endi ka be me en en e chich dhok manitie maduong' en e Iseme. Ka- Chich dhok mar ma Akala ng'e nitiere e Iseme, Riat. Riat ni e Iseme to ok en Makala. Sani kidhi Akala, receipt mong'adni indiko ni Siaya County. To kidhi Riat, receipt mong'adni indiko ni Kisumu County. Opogore mabor seriously. Koro uma umawa Akala. Ah ah, wacha to maswa mau chon. Wan josian macha to ne wakawo Akala life. Onge wach dhi nyime. Koro koro kweni joka Gano rango ka gidhi to gidhi adhiya ni koro gilawo. Kaka gilawo. Eh. To gin gi chiro kaka Ndiru. Ndiru Nyokal, gin gi namba Nyokal, gin go Nanda. Koro chichgi nitie matindo tindo but kama koro gipakre go kaka wan jo Asembo wapakre gi Ndori. Gipakre mana gi Ndiru Nyokal. Ndiru Nyokal. Eh, Ndiru Nyokal. Koro kata gidak kacha to Nyada kama tudogi jodongo machon ok noyie Nyada mondo okend ka Gan nikech Gan gi Nyada gin kaka jo nyinahasi minegi ne chal minegi ne gin nyimine minu ka nyamin mama wa ok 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 onego wakendre Marie. koro mano e kama kelo wat e kind jogi Ah, Asaja mogo ka intiere Kagan kanyo endo iwinjo wach. Min Jori be ka intie Kagan kanyo endo koro winjo wach maber. Weuru lawo dhi chiro Rangwe nikech mano en chich jomoko. Dhi uru Ndiro Nyokal ka. Mano e gima iwachonwa kaendi maler ahinya. Joma luwo mago gin joma nitie Kagan kanyo kendo Oh, osiepewa ahinya. erokamano. Kendo gineno gineno chenro niga ahinya ahinya ahinya. Mano. Koro kawuono Ndiro Nyokal kanyo mondo koro uger. Weuru dhi gero Rangwe, weuru jo Asumbi gi jo Rangwe kocha. Eh. Onge wach. Rangwe ni Rangwe nitie Kanyada. Ah, ah, oh, I mean, I mean gine nitiere ei Kanyada. Gine gine Rangwe constituency to oriwo gi te. Rango oriwo gi te. Oh, mane kama pane gwenyruok ne nitie. Oh, Rango constituency nitie Kochia, nitie Kagan, nitie Jogem, Yeah. gin adek go. Gin ma giloso gin ma giloso Rangwe. Gin ema giloso constituency. giloso Rangwe constituency. To koro okay Rangwe ni onge thuondi malich. Okay mano ochuodho ni kende. Kagan. Eh Kagan. Ah, gina gina tie, ing'e ni gima nokelo shida mokwongo, nochalo ka gima oganda moluore gi. Okundi Jakanyada. Okundi ja Kochia. Jakochia. Okundi ja Kochia. Mano wa Kochia. Eh. Koro jogi nochalo joma ing'e ni kidhi kamoro achien to nitie kaka ihinyri. Koro mae ema nokelo hinyruok ni Gan. Nikech nodhi ka Kochia osedhi, odhi ka Karachuonyo nitie, koni en jasik Kochia, koni en jasik Kagan, onge osiepne kata di. Nyada mane onego gibed go osiep cha be ne gisechwanyre go, koro odong' ga kende. Maendeleo ma joka Nyada, ma joka Nyada yudo ok onyal yudo nikech sigu cha nosebeto. Jo Kochia be nene ka jasikgi, jo Karachuonyo be nene ka jasikgi. Koro sani ka gichalo joma chiew, donge uneno ka Gan kaka ginene constituency ka constituency kata piny ka piny ei Luoland ka nitie skunde madongo mipako go. Wan kaka thurwa wan gi Ramba kod Lwak mana Sembo. Sembo. Kidhi Uyoma wan gi Chianda. Kidhi Sakwa wan gi Maranda. Kidhi Gem wan gi Yala. Kidhi Ugenya wan gi Rang'ala, wan gi Ambira. Kiduogo Seme wan gi ginene Ngere. Ngere. Kidhi Makori chopo Kano, iyudo Tino Yo, ke iyudo Njiko. oyudo Njiko, iyudo ginene Gine Girls. Ahero ga. Ahero Girls. Kidhi Nyakach be ichako yudo Nyakach Girls. To but ka koro iduogo e Gan ka, Gi Nyabondo Boys. gi Nyabondo Boys. Kiduogo ka Gan ka, tiyudo ka tinde ka gigigo chako bet malong'o. Eh, chako bet malong'o but ok ni gin chien. Adwa mana ikuong iwinji. Ka in jasigu in ei joma nyocha ok iwinjri go. Tithiri. Nyaka thiri but giwuok oko gibe sani. Kendo ka Gan sani somo kama mondo igol joma chalo kaka ng'ane MP ma wacho nino. Eh, ochuodho. Ochuodho. Mago jomosomo kata sani nitie nyigi mang'eyo mang'eny mosomo mamoko gin professors. To en mana ni ok gi ok gi involve e siasa. Koro nying gi ok wuog ahinya. Gin joma gimosomo ni motimo. Koro dhoot mane minyalo wacho ni duong' ei koro e Kagam ka? O dhoot maduong' en ni En gongo ni kose en kochieng' kose en gini? But ing'e ni wuod gan maduong' ma awacho cha. Nyimiera. En nyi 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 nyiriema. En ema onere ka gima dhode duong'. Nikech onyuolo yawuoyi mang'eny ma koro odhi ogi. But saka gan ing'e ni sani ok luongo gi nying yawuote ka. Sani iyudo kiluongo gi nying nyikwayo. Thothne iluongo gi nying jagongo ni ma pod odong' ka en gongo. But ka koro ipenjo ng'ato to okoni ni an kaminena ni ajaka Nyarwanda. Nyarwanda gin sub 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 tribe. sub, sub clan moko matindo. Mago koro nyikwayo. E nyikwayo. An jakuchieng'. An kaminena ni ajak koro giwacho nying joma ni piny. But yuwi madongo malo ka chalo ka gima nying gi sani koro huyo. Koro giluongre nikech joma tindo gi onya kendo. Koro ng'ato luongre gi nying dayo kamano gi nying wuon gi kamano. To koro e sama koro ne gia Alego ma koro giwe koro iwacho ni koro giwe Odima to giwe Ng'ong'a. Giwe Ng'ong'a. Eh, gin koro gidhi giloso koro mano wuodhgi manyien Mano gidonjo wuodhgi Asembo. Eh, exactly. Asembo ka iwacho ne gigo kama iluongo ni ne ne ne. Anena ni ng'ama no Nena. ng'ama ne Ma gibuoro ire. mano miyo gi yie. Ma ging'ado go nam. Ging'ado go nam ka gidhi. To koro Alego kama ne gintiere gi owetenegi. Donge ineno kaka owetenegi oduogo mo onyamo loka. To ok ing'e ni kae kama ng'ane gini ae. Ka ok ka ok ka ne Raila. Eh, ka ng'o kodima. Eh, ok kanye kanye kama Raila wuon, kama ne Raila nitie. Abende mane gund mae. Itang'e ni nyaka itud kanyo gi Ah, ok atudi kara koro dong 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 anyalo anyalo keto ber. Ah, abende mama na en nyalego makakan. Kaka Eh. makato kamano. Uh-huh. Eh, to mama na bende nyakwar ng'o kodima. Ma koro ng'ane ni. Ma ma Raila Raila ni koro mano kazindi. Mano mano kasinda. Ma Raila Raila go buru gini. Eh. Wariwo go kasin. Oh. Eh. Ma koro mano ng'e ni koro wan wa e gund gund loch. E mano adier. To bende kata king'iyo adier ing'iyo ni kata mana kuonde go eko. Alego kaendi joma otudore gi Alego gi mang'eny kata koro wawe mbaka mar Kagame. Ineno ka okiepe Alego joma nitiere gi roots ei Alego ka mang'eny githoro bedo jotelo. Gimomiyo mano timore, Alego sama ne ichiwo loch, mar Ramogi ne ichiwo loch, to kwar Alego podho mar ariyo ema nomi loch e lwete. To ka podho tho machiegni tho, chon notho moko mamoro ji gi ne onge, to luongo nyakware Malego to lamo ne loch. To koni kuomi loch nowuogie. Dhoot moro amora mowuok e Ramogi ka nokal kuomi kimiyo bilo mondo odhi omak piny. Koro ng'ato ang'ata mane ok okalo Alego ok yot mondo iyud kotimo ang'o kobedo jatelo e Luo Land. Achiel kuomgi gin kaka Asembo ma awacho ka. Asembo wuoyi. Asembo wago ok okalo Got Ramogi. Ma mokalo Got Ramogi en mana le wuon le miluongo ni Malando ema okalo kuno kabiro kama. To kik Asembo mwalo kuma kokishe gi Konyango nitie. Jokadilang' Oh, ok Jokadilang'. okalo kuno gin giwuok malo Western. Ne gie Kawango. Ne gie Kawango. Bas kiduogo e Sakwa, Sakwa ne ok okalo ku, Sakwa noa Kawango. To gimomiyo ineno ka Sakwa gini luorre Koginga ka, nikech jogi gin okew Alego. Alego. Ma Oginga wuon en okew Jokagwa Uyoma. Gwa en ja Alego. Raila wuon en okew Kadima, en okew Alego. Koro ineno ka gini mako Alego. Tudruok mar Alego ni ni mar Alego nitie. Obama nobedo president mar Amerika, macho chal ng'ama obedo president mar piny mangima. Piny mangima. Owuok Alego. Owuok Alego. Koro wan kata wathimbe e bathgi, to wathimbe athimba ni gima gin go ma gichamo gibolnwa wacham kuto kuno waonge. Ma koro Asembo kaendi. Ok Asembo kende. Dhoudi mamoko. Dhoudi mamoko. Nikech kionge tudruok gi Alego kae to tek ahinya mondo kata king'iyo kata mana MPs ma wan go mantie Luo Nyanza ka. Ibiro yudo ka tudruok gi Alego nitiere e yo moro. Nyaka iyud ka nitiere kwaro moro mare kata kitimo nonro ibiro yudo ka nitie kama otudre gi Alego e yo moro kata Ineno achiel. kata sama wuoyo kodi ni. Ka dhoudi mag Luo te obet piny, to dhoudi ariyo ema telonwa. Ok telonwa. E burano gin ema giwuoyo, tiende ni gin e chogo maduong'. Ma en Alego, to ma en Dimo. Imbo. Imbo. Imbo duong'. To ma emomiyo ineno Ogutu manyocha otho profesa. Dong' no ja Imbo. Ogutu nomi chairman mar ginene mag Luo nikech en chogo maduong'. Ok nikech some mane omiyo nomiyego. Chogo Chogo maduong', dimo chogo maduong'. Dimo duong' ne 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 ng'ane ng'ane. Dimo wuok e ot machielo, en oduong' e odno. To o ng'ane ne Alego wuok e ot machielo, to dimo no osingne ne gima chielo to Alego osingne gima chielo. Koro kiwuoyo e chogo, to dimo onego bed ni ema chair meeting. Mane e bura ma galamoro ma nyikwa Ramogi obetie. Obetie. To en mana dimo kod Alego. Kod Alego. Koro modong' kia kodongo kaka seme ugo. Mago koro Ok nyal luongo seme ni seme wako. Seme seme en kama lich. Ah, koro seme. Wan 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 gi lineage moa Karamogi tir nyaka. Bas, gin inyalo ketgi oko ka girwako welo. To koro koro undu ka ibo ketu kanye? Unu unu ok nyal kata gwelo nikech asembo koro wacho ni en kata kuma noluwe Ramogi ka onge. Ok, wan to ok nyal gwelwa, but inyalo yudo ka ne wasechopo kuno. Koro wach ni mogi wach ma kagan. Donge ineno kaka kaka no. No. Mago wuok mana ya Alego kocha. No gi. Yeah, mago yuto Alego donge wuode ma ng'ani owe Alego. Wuode ma Songa. Donge Songa. Eh, Alego Songa. Eh, mano mano wuod no machogo. Owe kono. Koro king'iyo ng'ato ang'ata mane owuok e got Ramogi. Noluwo Alego ka Alego miyo bilo kama tikalo idhi. Nyaka nyaka nonro ne tude ga Alego ka. Nyaka tude ga Alego nongo wacho ni joluo te nyaka ne kal ga Alego. E kiwuok e kiwuok idhi. Ok nigo dalani koka kalo Kalego. Jaluo iwinjo wach moriere. Wach aching' dholuo moriere. Ma e duond luo miwinjoga. Onge jaluo moro amora ma biro ting'o bade kuma nitiere niya wan wa joma kama kama. Ah, nyaka ne luo mana Alego ka. To mano luwo kawango kaka un Eh, koro nyaka obed mana e bwo jogi nikech koro jogi ke mane ogwedhnegi telo mane ogwedhnegi dak mane onyonnegi lowo. Ah, ah, ok ni kata jomodong' jok nyalo bedo jotelo. Unyalo. Kanyo kanyo adwa ni iwinj malong'o. Ah, weloso kanyo. Adieri mantie niya, e juok Ramogi Ajwang'. Eh, ka waduogo e juok Ramogi Ajwang'. Eh. To nyaka Lego. To nyaka Lego. Matiende koro ma un gi josako mane oluwo Kawango koni gi eki, nyaka ubed mana mos mondo we mondo mi otelnu, onyisu kaka ilaro e, e, piny Ah, ilaro. kata bed na ni sakwa noluwo koni. To e koro en ema juogi oyiere nikech Alego. En gi mbani Alego, ya. Wachni otieko gi kanyo mar MTN. Omit ndi. Tama tama nikech sa koro tamre. To kata kamano endo wabiro bedo kodi chenro ni endi kendo odiechieng' machielo. Kawuono wa ong'iyo mano endo ma en piny mar Kagan. En Alego. Onge wach mo mang'eny. Komala mani kuro weko gongo no kende ma koro wachni koro gongo kanyo ne ma koro nitiere kunyruok matin. To kaka iwinjo gigo wach te, be gereuru chirni magu. Ndiro kanyo nyaka koro uger. Onge ng'ama owene ndiro mondo oger. Omiyo gan koro uwinjo leru maber, onge ng'at moni wan wan jo South Nyanza, wan wan jo Siaya, jo Central kia ang'o. Ah, ah. Ji te Nowuok ku. Bas pasta Lego. onge wach. Mane kama bowe chenro ni endi. Erokamano ahinya Bishop Maroche kuom miyowa ler machalo kamano endo. Kamano. Ka Nyasaye ochako miyi thuolo kwa luongi chak ichop kendo mondo imi jowagi eki ong'e maler kendo mang'eny. Kamano. Tond wat motudowa kamoro amora wandike ka nyikwa Ramogi Ajwang'. Eh, an a nyakwar Puodho mar ariyo, a nyakwar Ramogi. Mano gima nitiere. Koro joma oa Kawango gi wawinjo wachgi chieng' machielo. Ah, be nana na nyakwar Ramogi. Eh, to koro Ramogi Ajwang' mar Puodho mar ariyo. Erokamano masani. We mondo wawe gi kanyo gini mit ndi. Wachak warom kendo e chenro mar duond luo maendi chieng' wuok tich juma manyien. Kik mondo ibed kodwa mabor e seche duto.